Wachop 30%. Ti, mos ahinya kuom ng'adi. Ti, ilero kanyo makare ahinya kaluwore kod tree cover monego bed e counties mopogore opogore. To adiera adiera, Rose, kwang'iyo wang'eyo ni county ka county kata gweng' ka gweng' nitiere kod kit lowo mopogore. Ang'e ni in isebedo ka itiye migawo mochung' ne wechegi mag bunge kuom kinde malach. Inyalo mana nyisowa ni ponono gin kit yiende kaka mage kata species kaka mage mag yiende monego bed ni ipidho e counties magwa. Nikech wang'eyo ni ponono inyalo bed ni ipidho yien, sani ero wantiere kod koth. Tinyalo yudo ni moko nyalo kata tho, ok giduto ma ginyalo bedo madongo e kinde mabiro mbele. Species kaka mage kata kit yiende kaka mage monego bed ni ipidho ahinya ahinya e counties magwa ma kaluo mondo ji ong'e kodhi kata nyiewo seedling kacha to ng'e ni a we amany mae mae mabiro dongo makare. Wasetimo mapping e Kenya mangima kuonde ma yien onego pidhe ma wan gi intervention, yani mipango mar pidho yien 11. To nitiere moko ma kaka wanyalo pidho yien e puothewa. Nitie yiende mag agroforestry mwapidho e puothe kaka lucina, calliandra. To sana sana e puothe be wadwa ni wapidh olembe, wapidh yien ma manyalo keyo chiemb dhok, wapidh yien manyalo miyowa nuts kaka macadamia nut mang'e ni ok tim maber kodwa, lakini wan gi croton, wan gi yien manyalo timo maber e Luo Nyanza. Wapidh olembe, maembe, machunga, kata mapera. Nitiere mapera ma kisasa ma upgraded wanyalo pidho nikech olembegi biro miyowa pesa to kendo biro miyowa good nutrition. Ka wadhi e school be wanyalo pidho olembe, wanyalo pidho ndege. To ndege wadwa ni kwapidho kaka ndek bao, wapidho e woodlot nikech wang'e ni gi compete gi chiemo, lakini gidongo piyo kendo gikonyowa e gedo. Koro ndege ma ndege go to gin idwaro ni kwapidhogi to wataalamu ong'eyo kidwa pidho ndege onego i visit office mar KEFRI kata mar KFS mondo omiyi direction kaka inyalo pidho yien. To sana sana wadwa ni ndege wapidh e kona kamoro achiel miluongo ni woodlot. Kasto e aore gi wi gode wapidh yien mar kienyeji. Mano eka wabiro restore landscape marwa mosebedo ka kethore ndalo mang'eny. Koro emphasis en ni wapidh yiende mopogore opogore. Moko miyowa faida, to moko miyowa environmental benefit, moko be protect the soil. Koro kaluwore gi kama wapidhe yien e Jaza Miti app ma CS owachono, imiyi direction kum yien ma ibiro pidho. Wanyalo pidho nera, wanyalo pidho yien kaka o albizia ober. Wanyalo pidho yien ma kienyeji mopogore opogore mabiro konyowa rito lo to kendo rito aluora marwa. Siala be wanyalo pidho. Koro foresters wantiere godo manyalo miyo joka jo nyikwa Ramogi mawaidha kaka ipidho yien. Kata ka KEFRI, KEFRI en research mar momi responsibility mar researching kendo mar puonjo jopur kaka ginyalo pidho yien makare. To kuma onge KEFRI, nitiere ofisa wagwa mag Kenya Forest Service be miyo ji advice. County be nitiere gi environment officer mamiyo ji advice kaka ginyalo pidho yien gi kaka ginyalo rito alwora. Ilero kanyo makare ahinya, Rose. Imulo wach.